Manandalo achiel kende nyakoro mgajwang banjaten migao mar somo singo ni chenro mag somo mago mag junior secondary biro losore. Moko kuom jokanye sekta mar somo chung' ka tiendgi ni piny owacho kokalo kuom migao mar somo oseninde tich kendo ikruok makare onge ne chakruok mar somo mar secondary madundo. Riwruog Elimu Bora network okone migao mar somo mondo mi olos chenro makare ne somo mar junior secondary kaka Judith Mondi lerono. Paro mopogore pod medo wuok e wilaya manyien mar somo ahinya to e kinde makoro dong' mana ndalo matin 15 to jopuonjre mag grade mar 6 chako somo e grade mar 7. Jopuonjre gi duoko mar penj mane gitimo higa mokalo odiochieng' ma kawuono kendo jatend migao mar somo nyoko ni giseketo ikruok makare mar neno ni jopuonjre go yudo somo makare. Magi gin moko kuom weche mane ose kod Riwruog Elimu Bora makelo ne somo makare ne jopuonjre mapacho ka. Gikoni piny owacho nyaka yie ni weche podok ni kare kata jopuonjre go donjo e skul tarik 30. Weche mag jopuonje mabiro puonjo en wich bar mabende osebedo ka chando pach jokanyo mag somo mathoth e pacho kae. Students are supposed to report, teachers are still being recruited. For these teachers to be recruited, for you to induct them. So students will be waiting for the teachers to be inducted. Teachers are still getting invitation for interviews. Then now you'll induct them. Then you tell them now teach. Are we joking? Primary schools and neighboring secondary schools will share laboratories and other facilities in the junior secondary schools. Elimu Bora Working Group dismisses this recommendation as hot air, considering that the actual distance to neighboring schools could be much longer than imagined. It is likely that the cost of transporting learners from one school to another will be pushed down to the parents and guardians. Ewi wach mar chwalo omenda marom 15,000 ne japuonjre ka japuonjre mar grade mar 7, gilero ni omenda gi ok binyalo chopo dwaro mag somo ne jopuonjre go. Wach mabende gikoni migao mar somo ne owinjo rangi makare ka gidwaro mondo mi somo bed manono ne jopuonjre go. Yesterday I saw the government saying that now students are not going to pay fees. And they are allocating 50,000. Is 15,000 enough to cater for everything? Seche mwa wach education, wach somo, siasa waket tenge. Kech kikao siasa gi somo e riwo, to gik moko e tungni makoro wasebedo gone. Nikech ng'ata mowacho duonde moro moko ni ka to ok timre maber tineno mana ni mana dui. Mano ja asigu. Ok onego beni timore kamano. Giseyo bende migao mar somo kuom deko loso lai mar somo mabiro konyo jopuonjre go e wang' saa. Jatend migao mar somo nyoko ni eka put mane oyier kod jatend piny Kenya loso lai mar somo ma ibiro tigo kod jopuonje puonjo jopuonjre go. Curriculum ma jo grade 7 dhi bedo go en curriculum mineno ka chiegni ni higa ka higa ing'iyo ni koro jogi koro gidhi the next class. Ere kaka wa prepare curriculum ma gidhi donjo go kanyo. Ok en e yo maber monego beni curriculum iloso go. Sani koro curriculum mane gikelo no ineno koka ikelo jopuonj mondo mi odhi itimo negi gimiluongo gi dho ngere ni induction. We have curriculum specialists. We have psychologists. And what disturbs me, it is in education system that every Tom, Dick and Harry claims to be an expert. Why do we have schools of education if you cannot consult them on the best methods of implementing or changing an education system? Jopuonjre mar grade mar 6 ne oyudo duoko mar penj mane gitimo odiochieng' ma kawuono kendo girito donjo junior secondary tarik 30 mar dwe ni. Judith Mondi, Ramogi TV.